kawre gimago en ni oganda luo kuom romidong ka gisiko e piny owacho bo winjruok mar piny owacho mamanyuanda ma bende otis gi dongere kaka broad based government man kuom mogol kod jachiw rieko ne piny owacho weche mag uchumi Moses Kuria kwacho ni oganda luo osewuok e siasa mag kwedo piny owacho ka kinde koro en mar tiyo machiegni kod piny owacho mamalo mar neno ni giyudo ber mathoth. The most important thing is to have a secure and safe country. Our personal interests do not matter more than the interest of this country. Na nawaambie watu wa hapa game, ile njia ambao hawa viongozi wenu wanawapeleka hamwezi mkapotea. I want to tell you that. Kwani kuna pahali katika Biblia ama katika katiba imesema ati opposition ni ya mjaru? Nyinyi ndio mlirogwa na timukae kwa opposition forever. Msirete hiyo mchezo. Mkae hapo kwa serikali. Musikie vile sisi tulikuwa tunasikia. Nyinyi hata nyinyi muenjoy kidogo ama namna gani? Wechegi